Wana mchumbi nyakuramga juang wangi magomo ten record wechego mashaka hola ringre apagari yo mamoko ogole bungu mashaka hola diuching makawuono kwanne ata chiel no kwany ka osewito ngimane bungu kama moka paga chiel to gole liete kaka jirito mondi lero no ajiare yo machuore singimagi menyo no ka kwan ji duto ma oseyudi ripodegi ni olal nyaka sani ochungie 579 E osiptand sub county mama Lindi en mor ne mama ma wuode ne owuok higni 3 ma okalo ka oweye kod midhiero kendo ka osechulo omenda e mbalariany ma Moi. Nilibanki pesa kabla hajaenda nikijua mtoto wangu yuaenda shule. Aliniambia mama sisomi. Pastor Mackenzie anasema masomo ni ubatili na mimi hiyo imani ndio hiyo na hata kukunwa dawa mtu hafai kunwa dawa na kwenda hospitali. Kwa nasikia wakishangilia masomo ni ubatili na nikiangalia ile station walikuwa wanaangalia ilikuwa ni Pastor Mackenzie. Mor mar mama ma oyudo wuode kendo chal kod mago mag jok mamoko ma yudo anyuola gi e kinde ma okang' mar ariyo mar manyo ji ma pod otweyo e bungu mashaka hola ka chiel kod kunyo liete e bungu no dhi nyime. Nafurahia sana kumwona mwanangu na nikiona vile watu tangu nilipokuja hapa Malindi watu wengi sana wamekuja wakiuliza kijana wangu na mpicha wakiwa wamepoteza watu wao. Kwa hivyo nashukuru tu kwa Mwenyezi Mungu, sijui ni kitu gani naweza nikampa. Odiochieng' makawuono ji ariyo resi kowuokie bungu mashaka hola ringre 12 bende ogol oko mar bungu no. E kwanni ji 11 okuny kwa liete ka ng'ata achiel to ne oyud ka owito ngimane e bungu no. The search and rescue team has been able to rescue 2 people. Exhumations, the forensic team has been able to exhume 11 bodies, and also we were able to collect 1 body from the forest. So today's total comes to 12. Nyaka sani nyinyo mar ringre 93 osekaw mar timo nonro mar gundgi kendo geno pod nitie ni anyuola mamanyo joggi biro fwenyogi kokalo kuom nonrogi. Kwan ji duto mar riwruok mar Kenya Red Cross koni oseyang ni olal romo 579 nyaka sani ka ji maromo 25 osemaki kendo itudo kod tho mar dhano buora ma ikoni ne luwo puonj mag jadolo Mackenzie. Ji duto ma osewito ngimagi nyaka sani romo 145. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nyosingo mar neno ni ginywando tiyo kod lony manyasani e manyo ji ma okoni pod opondo e bungu no mashaka hola. Judith Omondi, Ramogi TV.